Omenda oyangore ni osekwa ni ogol omenda maromo siling bilion 1.3 mar konyo kawo ting' mar ik kod thieth mar jogo manowito ngimagi kod mago manohinyore e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Ma oyangi gi riwruok marango lokruoge mowinjo tim ne obila, Police Reforms Working Group, mosebedo katimo nonro ewi ng'anyono. Gidwaro ni duol mar IPOA otim nonro ewi obila manotiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo kendo gichiw lipot margi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Bang' ng'anyo mar Sabasaba e pacho kae, ng'anyo mar riwruok ma kedo ne oganda oyango ni ne olal gi ngima oganda maromo 38, kama oting'o mine 4 gi nyithindo 2. Moko kuom jogi ne magino mako kata obedo ni ne gionge e ng'anyono. Riwruok mosebedo karango lokruoge mowinjo timie migawo mar obila, The Police Reforms Working Group Kenya, osebedo katimo nonro ewi ng'anyono, kama ne gitwake gi joneno mane nitiere kuonde mane obila orakore gi jopiny. A fact-finding mission that we undertook to Kajiado County, which was, of course, one of the areas in which the highest number of fatalities. And just to mention the 38 deaths that have been recorded by the Kenya National Commission on Human Rights, essentially tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so. It is over half the number of people who died in protests in 2024. So 38 is a very high number. Giyango ni kweth obila moro mane ok orwako lep obila kendo ne tiyo gi nyamburko ma onge namba nochwado oganda gi magina e kuonde dak Mangong', Kajiado, Rongai, Kitengela kod Kiserian. Eka bang'e nyamburko mag ambulance mane one kaluwo nyamburko mag Subaru go nobiro ting'ogi kachich koro nitie ni ne gitiyo kanyakla. Gidwaro mondo mi duol mar IPOA otim nonro kendo chiw ripot makare ne oganda. IPOA should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries, and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. Riwruogno oseyo kit buche moko ma odonjne godo moko kuom jogo mane omaki kaluwore gi ng'anyono machalo kaka njore, ka bende gikwayo doho mondo mi kik geng'ne achijego kapok oyudgi gi ketho moro amora kendo kik tuon-gi rambun. 31 of the protesters were charged with terrorism charges, contrary to Section 118 of the Criminal Procedure Act and Section 180 of the Evidence Act, and destruction of property riotously, contrary to Section 253B. What this means essentially is that the charges of terrorism are not backed by evidence in the charge sheets. This is the concern that we have. Giseyo josiasa kuom golo weche moko ne obila kanyisogi kaka owinjo girakre gi jong'anyo, ka giwacho ni obila ni kod chikegi maritogi giwegi, ka bende gidwaro mondo mi od bura orid okenge mag rito ngima oganda. The orders to shoot to kill, the orders to shoot to maim by the President, the Interior Cabinet Secretary, and also the National Defense Committee chairperson were all unlawful commands. They are unlawful because the National Police Service is an independent agency. It is governed not by the instructions of the executive or parliament. They are governed by their own National Service Act. Bende gidwaro mondo mi sirikal okaw ting' mar ik mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyogo kendo ochul nengo thieth ne jogo manoyudo hinyruok mathothgi pod nitiere kuonde thieth. In the wake of these events, the National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period. Riwruogno oseyo piny owacho kuom rem keto pek mowinjore ne arita mar oganda, to kar mano gisebedo ka gitiyo gi obila marach mar monjo oganda e kinde mag ng'anyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Achije 8 ma itudo kod tiayo mach kendo wang'o tesend obila ma Mawego e Rachuonyo.